Ero uru kamano kendo kuom duogo neno video marwa ma kawuono. Video ni en special request gi one of my fans miluongo ni Family Vlogs. Family Vlogs noweyo naga message e comment section nalos video mawacho ni chuo teruru mondu out. Koro Family Vlogs ang'eyo ni in Homa Bay County, koro tune in ka in gi madam to koro winj weche madwaro wachogi. To ka in neno video wani mokwongo kawuono to wakwayi ni mondi subscribe kendo iwe comment piny kacha. An host maru ma kawuono Nyasiaya, kawuono tugo volleyball. Dong uneno ka kawuono an athletic. Tugo volleyball matin nikech seche moko ber ka itugo mondo dendi bobed flexible kata physically kisungu tek. Physically fit. To nase wacho ni yani uchop video gi 1000 subscribers mondo wachak chiwo giveaways. Aneno ka wadhi lakini pod wadhi mos watayo. Koro kapok subscribe ti watch, please subscribe. Ka in gi osipni moro ma enonagi, forward ne link nyise ni yani subscribe. Mano kende e gima kwayo kawuono. Koro watch out ni nokelo debate mang'eny kabisa. Lakini gimomora ng'eny joma koseneno weche mag out to ok gindik ga e comment. Ka en ng'ama ong'eya to biro to oro na message e WhatsApp kata normal general messages. Nyasiaya kawuono hit nail on the head. Jomoko be wacho ni nyisnwa gidipo ka giterowa out. Chuo assume ga ni yani mon okodich gi out kisekende mobedo jaodi to mon ohero out. Idhi penj jaodi, an be awuoyo like a woman. Onge chieng' mabet dhi out jogowa. Emomiyo seche ma in gi madam iseketo ot, koro iwacho ni macha wife material, koro the mother of my children, en koro rito nyithindo to rito home. To yuda friend moro gochone ni ok warade town wacham lunch, obiro dhi mocham lunch. To nang'o? Nikech wahero ang'o? Wahero out. To out ok onyiso ni koro uwuok tuolo loan e Mshwari branch to udhi chamo pes loan kasto uduogo ot. Hapana. The out en loso time, en loso family time. Inyalo kata mana wacho ni Saturday afternoon ama Sunday afternoon kise a kanisa to uwuok e kanisa to udhi kamoro. Unyalo kata mana ting'o chiembu tudhi tubede park, ama uting'o chiembu tudhi kuonde moko. Nitiere kuonde moko kaka Impala Park Kisumo. Kokin Kisumo to nyaka bed ni nitiere kamoro ma unyala bet kata jomodak but lake kuchocho. Ibet upedha gineuno. Upedho leso moro to uchamo chiembu go tumbo mbaka tu afan tu winjo the ocean breeze. To be kofuku ber to kik ibed stingy. Kofuku ber kawa madam tere hotel malong'o mondo yier chiemo modwaro ocham. Inyise ni madam kawuono an thuolo cham anything you want. Ineno kaka upakoru ka seche ma udet wacha. Jaluo generous. Jaluo en ng'ama generous kabisa. In fact ng'ama yudo dichuo ma jaluo en jahawi. Un very generous. Kanyo tapako wuonagi. Very very generous. And also very luongo unang'o wacha. Gentleman. Baby, abebo, sadeting, omeri pako ng'ato ma wiye ok ti. By the time ma wiye chako tiyo to nosedonje box mobedo wife. Kanye utimo nwaga godo confusion. Koro ing'eni koro kata out girigo wang' ibiro neno bang'e kanosekeli wife misebete ot. Koro ka ufuku ber, tera madam e hotel. To kidwaro ng'eyo ni you are failing as a husband. Ka usedak samur sedak higni 5, higni 10, higni 15, higni 20, higni 30. To madam kitero hotel moramora, to the only thing monyalo order en chips gi soda mar Fanta. You are failing as a man. You are failing. Chips gi soda mano order choncha ema pod onyalo order. Manyiso ni poki expose maber. To kineno ka koro se upgrade koro ken chips, onyalo wacho kata chips masala, pushini chips, onyalo wacho pilau, onyalo wacho gik ma different e menu go. Onyalo kata mana temo gima pok nochamo ga nyaka nene, to mano good job. To kapod en chips gi soda, wuod luo e bute mane ni pull up your socks bwana. Bang' higni 5
to nego bed ni kata menu be change. Dong kata un seche manu kendoru, samoro nuchako gi stove. Kuwe stove udhi e jiko. Kuwe e jiko udhi e gas. Ka uwe e gas to udhi e kuka. Mano dong ugro. To ka koro nukendoru e stove, 15 years down the line pod une stove. Kata mana iwacho ga ni jiko oseriwore ji ariyo, to Nyasaye be medo gwedhou, koro medo jiko, sufria be nuchako ga ariyo, koro gin 5, 6. Samoro nuchako ji ariyo, tinde nitiere jok moko be Nyasaye osemedo kanyo udak godo e ot kanyo. Koro onego bed ni as you grow e ot to ugro be e relationship uni. Ibo yudo ka seche mudhi e ot nitiere weche moko munyalo goyo ma iluongo na wati gi kisungu matin, mari kindle the love, omoko hera moro mane untiere godo cha, to miyo umedo bedo strong. Koro kata ka idhi tich itimo gigi to weni kori nikech isemiye time ne, to kok imiye time ne to kanyo ma koro weche nitiere. Koro gik matindo tindo osechwanye, ama koko chwanye ko amua to koro assume yo ignore. Koro iwacho ni to nyako mano era chon mane terona pi luok ne matindo timore nikech ignore. Seche ma pod date ma pok ung'eru, nyako ni biro treat kaka odwa ni mondo treat. Ineno kaka okea kiang'o mane to koneno ka with the time okikea to inena kanyo, en be koro okea. En be koro nikech wacho after all okokea about me. Koro seche ge miwinjo ka gik matindo tindo koro chwanye, gik matindo tindo chwanye. To ka out ok nitiere be nyiri moko hero out. Nikech jomoko kowinjo out to paro ni dhi e bar madho kong'o. Nitiere joma be magi type of out ma ginyalo bond godo. Koro ng'i ng'ama in godo. Ka en ja soda fanta gi chips, unyalo upgrade. Inyise ni kawuono teme chips masala gi juice kata fresh juice moko ma gin ga siling 100 e otende moko gin 200 kaka mango passion. Inyise abebo kawuono teme different brand. Expose matin. To ka en ng'ama ohero be picnic, eka unyalo ting'o chiemo musetedo to dhi tubet kamoro to uchamo. Kaka nitiere kamoro ne wadhi e dunga, iting'o chiembi tibet tichamo chiembi tineno lake, tineno beautiful of that place. Kiero go picha tinyalo go picha. A very beautiful place. To nitiere be mon moko hero out. Ka ngisetere out uchamo siling 5,000 kata 3,000 kata 2,000 kata 1,000 kata 500 kata 200. To wacho ni kata koro ne miye pesa no tim godo gimoro. Mon aina go nyiew ne present, nyiew ne gift. To ka gift be ok ohero, to kare ngesne rech obio tedo chieng' ni duog chon. Ngesa rech nyamami maduong' ngege madongo dongo ka. Maromo kama. Terne otedi ka en ng'ama ok ohero out. Obro feel maber. In short awacho niya, mana kaka chuo pogore e kaka mon bo pogore. Mana kaka tero ng'ato date mar chiemo nyalo moro ng'at machielo ok nyalo moro. Nitiere ng'ama kitere yie, okwang'e yie, mano date ma perfect. To nitiere ng'ama kitere yie, to chunye koro go mani dik, to paro mana kaka nitiere nyang' e yie, kanyo nitiere giluonge ga nang'o, rao. Oneno mana nyang', oneno rao, oneno mana kaka onyalo man yieno nyalo luaro gi mo ogino nim kanyo endo. En magi gik moneno. Koro gino ok more. Koro ere kaka inyalo ting'e michak itere pi, dong ihinyo nyarwegi. Koro ng'i gima madambi ohero. Ma en ng'ama nikuongo isero, mi date matin, mi kendo, mi wacho ni koro abebo. Koro adwaro ni mondo ibed mama watoto. Mi kete mobete ot. En ng'ama ing'eyo. Kata ka nogamnigo, nung'eru matin e kuchako dak. Kata seche kanugamu to chaka dak immediately be. Nitiere kaka ndalo manuchake nung'eru matin. Ineno? Koro en ng'ama ing'eyo kasi dak kode. Koro wameduru hera e ot. Weche hera gin weche ma tekre gi ng'eny. Kendo we appreciate each other. Koro mon be. Dichuo koseteri out. Chuori koseteri out. Appreciate wuod luo yawa. To. Nikech otemo chukore, dichuo mang'eny ok nyal kata tero mon out. To ka otemo mochukre moteri, appreciate in be. Kikori par ni koro ne en gi pesa mang'eny momiyo teri out. Ing'eni pachwa seche moko wacho kawuono tera out mochamo siling 2,000. Ng'ani chal ni en gi pesa.
Koro kiny kibiro gi budget maromo kama. Koro nyalo bedo kata together uwuoyo to decide ni dwe ni 2,000 wadhi godo out. Donge out ok en expensive, ena kaka ukete gi kuom oyiero. Koro mano kende. Ero uru kamano kuom watching this video. Kendo shout out